duok ne jang'ad bura Justice Lawrence Mugambi jochiw arita mage. Lidio Keo bukreo no mbaka no bang' daka moko matin, lakini sani wadhia ni weche mag skul. Ni jumbe ariyo tok skund primary ma Hillside and Darasha Academy wang'. Sirikal koro duoko chenro mag skund no ne board mare ne ikruok mar penj mar KPSEA. Komishona mar gwenge mag Masawa Pius Murugu bende oyango ni nonro mar nyinyo mag del kata DNA mag nyithindo 21 manowang' e skund primary ma Hillside Academy and Darasha biro rumo juma manyien. Simpros Okinda miwa ler mar wachni. Machiegni jumbe ariyo tok mach wang'o skund primary ma Darasha Hillside Academy kendo nego jopuonjre 21 gikone skund no koro oduokie bulletin board mare mondo chan yepo kendo. Kaluwore kod Regional Commissioner ma Kojolo ma Central Pius Murugu, sirikal osetieko kawo nonro ma ibiti godo e nono gima ne nyalo kelo majno. You know, at the moment the investigations at the scene, that is at the school scene, they are over, and the school has already been released to the management of the school, so that they can be able now to organize for the reopening of the same. They are now collecting all the reports from various agencies. As you know, a lot of agencies went on the ground to investigate the same. I think we shall give them time so that they can be able to collect all of them, so that as soon as possible, I think we can be able to get the preliminary report concerning the cause of the incident. Murugu bende olero ni chenro makao non ringre jopuonjre 21 bende oserumo, ka igeno ne juma manyien sirikal biro chiwo ringre jopuonjre go ne jonyuol ne chenro mag iko. We are expecting that by next week the bond should be released to us, so that you can be able to manage now how they will be rested at their home, and also together with the organizing with other stakeholders. Tok iko skund primary ma Darasha ibiro yawa yanga e giko duweni ahinya ne ikruok mar penj mar KPSEA mibiro tim dwe manyien. After 1 week, the other week, we shall be able to see how the school will be reopened afresh. We, of course, with the consultation of even the parents and all the other stakeholders who will be involved in the opening of the same. Duoko mar nonro ewi gima ne nyalo kelo majno igeno ni biro wuok e giko mar juma manyien ka Murugu osingo ne jopuonjre 21 manowito ngimagi nyaka yud ratichgi. Simpros Okinda, Ramogi TV. Governor